Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno kanyo ka en dakika 22 tok sa 3 mar okinyi. Akawo thuolo makende mar rwaki e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ang' omol kanyo sa 5 mar onyango. Matayi e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' pile ka pile ka wachako chenro mar Mbaka Oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mago weche ma timore odiochieng' ma kawuono ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Ka wachako Nyakwar Ramogi Ajwang', odiochieng' ma kawuono en odiochieng kedo kod mibadhi. Kata gino miwacho kanyo kod dho ngere ni en African Anti-Corruption Day, mano ma higa mar 2024. Odiochieng' ma kawuono, nyasi ma kamano, mano mar hingo odiochieng kedo kod mibadhi, ibo bed ka iyango kata ihingo mane magawa moro buore Nairobi kae. Ka igeno ni jakom mano mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC mano Dr. David Oginde kaachiel kod jatelo maduong' ka duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano Twalib Mbaraka, odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka gitelo ne nyasi ma kamano kendo gibiro bedo ka giyango kaka EACC kata kaka duol makedo kod mibadhi e pacho ka osebedo ka timo tije kotudore kod weche mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Ka bende odiochieng' ma kawuono ma iyango kata ihingo odiochieng' kedo kod mibadhi en odiochieng' ma bende ibiro bed ka iketo ayanga kata tiego jopiny e wi yore mopogore opogore ma jopiny nyalo goyo godo lipot ahinya ahinya kotudore kod weche mag mibadhi. Bende ibiro bed ka ipedhe lela yore ma inyalo rit godo jogo manyalo bedo ni chwalo ripode mag weche mag mibadhi. Jogo mong'ere kanyo kod dho ngere ni whistleblowers gin moko kuom jogo manyalo bedo ni seche moko kosechwalo lipot e wi weche motudore kod mibadhi to ngimagi nyalo bedo kama ng'aw. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono EACC bende biro bedo ka yango kaka jogo ma nyalo bedo ni chwalo lipode mago mag mibadhi nyalo bed ka irito ratiro margi. Kopogore kod mano, wach machielo ma waluwo odiochieng' ma kawuono otudore kod weche mago mag tego telo mag counties odiochieng' ma kawuono. Mano en riwruok mano mar mano ma ok mar piny owacho, mano mar USAID kotudore kod Institute of Economic Affairs Kenya odiochieng' ma kawuono biro bedo ka kata oluongo ute fwambo mar mondo mi gitwagi e wi yore mopogore opogore mag tego mago chenro mopogore opogore e counties magwa. Moko kuom gigo mibobed ka itego mago tudore kod weche mag neno ni counties otiyo kod omenda e yo makare. Bende gibiro bedo ka gitwak e wi weche mag neno ni chenro mag thieth ahinya ahinya te counties obedo e yo makare mar neno ni counties magwa odhi mbele kod tiyo e yo maber. Mage moko kuom weche ma bende pod waluwo odiochieng' ma kawuono matimore e counties magwa odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono tudore kod romo ma ogwele jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' Kalonzo Musyoka oluonge mano e nyasi kata e romo mano mar Pan African Youth Convention matimore e school mano mar Kenya School of Government mano buore Nairobi kae. Ka bende jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka biro bedo ka loso kod rowere mabo bedo ka yuoro e romo ma kamano. Obo bedo koloso e wi weche mopogore opogore mano moriwo ting' mar rowere ahinya ahinya to e tego telo makare e pacho kae. Nyaka sani waseneno ka rowere mathoth owuok oko ahinya ahinya ka gipingo piny owacho e wi weche ma koro gineno nok dhi maber e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono Kalonzo Musyoka ma en jatend duond bura mar Wiper obiro bedo wendo modhiali mane romo ma kamano mang chakore kar sa 4 mano mar okinyi ma kawuono. Wach machielo ma bende pod waluwo odiochieng' ma kawuono en ywak mano mar joma loso sinema kata content creators e pacho kae kaachiel kod movie producers kaachiel kod directors. Nyaka sani koro giywak kata gibiro bedo ka gibago ng'anyo achiel kachiel ka gidhi nyaka e apise mago mag Zuku TV mayudore e apaya maduong' mano mar Mombasa Road buore Nairobi kae. Ka bende nyaka sani koro ywak margi maduong' en mano mar koso mar chulogi. Kaluwore ni ok osebed kichulogi kuom thuolo malach kaachiel kod dhi ataro mano mar orak mane gikete kokgi kod mano Zuku TV e pacho kae. Gibo bedo ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono achiel kachiel nyaka e apise mag Zuku TV mayudore Mombasa Road buore Nairobi kae. E kaunti ma Kisumu, gima waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod mago rowere ma nitiere e duond bura mar ODM. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo Kotudore kod okang' mane jatend duond bura mar ODM Raila Odinga okawo mar luongo jopiny mar mondo mi obed e twak kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani waseneno ka paro mopogore opogore nyiedhore e lela. Nyaka yande wane ka jatend ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto oluongo twak. Twak ma kamano onego bed mar jokanyo 150 mabobed e twak ma kamano. Kata kamano wabobedo kwadhi Kisumu achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to rowere ma kamago wacho nang'o kotudore kod twak ma kamano. Kopogore kod mano, wach mwaluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori en kotudore kod kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jogo makedo ne alwora e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono gisebedo ka giwacho ni nitiere jokanyo moko matemo rocho chal mar alwora ahinya ahinya to e kaunti ma Migori. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giwuok oko ka girakore mar mondo mi gine kaka ginyalo medo kedo ne alwora ahinya ahinya to wang'e ni alwora kokethore to nyaka gi sani waseng'eyo ni piny Kenya en achiel kuom pinje manitiere kod lokruok mar chal mar kor lwasi kata climate change. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono gisebedo ka giwacho ni nitiere stakeholders mamoko ma koro nitiere kaka gin ema girocho alwora kata girocho chal mar alwora. Mano e wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluwonwa odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Siaya, gima waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono en chenro ma ibiro bed kitimo e kaunti ma Siaya, mano mar ketho gige kiluwa ma ok opuodhi. Odiochieng' ma kawuono, migawo mochung' ne wechego mag lupo e kaunti ma Siaya biro bedo ka ketho gige kiluwa ma ok opuodhi mosebed kitiyo godo mane sub kaunti ma Bondo kaachiel kod Rarieda e kaunti ma Bondo. Mane kaunti ma Siaya, nikech wang'eyo ni gige kiluwa ma ok opuodhi kinde mang'eny koti godo to nitiere kaka rocho chenro mag lupo ahinya ahinya to e nam Lolwe. Nyaka sani koro ne giseyudo ng'eto kowuok kuom doho ma koro puodho negi kata omiyogi ayie mar mondo mi giketh gige kiluwa ma ok ni kare kata illegal fishing gears mayudore e sub counties ma Bondo kaachiel kod Rarieda e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Homa Bay gima waluwo odiochieng' ma kawuono kata kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay, e kaunti ma Mombasa gima waluwo ni era aneno kwadok e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay gima waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod kaka mano karan kata clerk mar od buch kaunti ma Homa Bay ochunge e tich mano Faith Adhiambo Apuko. Faith Adhiambo Apuko ma en clerk mar County Assembly ma Homa Bay ochunge e tich kaluwore kod tiyo marach kod apisi mare mano chwalo omenda e yo ma ok opuodhi kaachiel kod chiwo tenders e yo ma ok opuodhi. Nyaka sani koro clerk mano mar County Assembly ma Homa Bay Faith Adhiambo Apuko ochung' e tich kaluwore kod seyo ma koro iseye godo notiyo kod apise e yo ma ok opuodhi. Adwa notiek kod kaunti ma Mombasa. Gima waluono e kaunti ma Mombasa en gino ma wanyalo wacho ni lit ahinya kata gino mamako chuny. En mano motudore kod anyuola moro e kaunti ma Mombasa. Nyaka sani koro giywago ratiro margi kata gimanyo ratiro ne nyathigi ma koro nyaka sani giwacho ni nitiere jago moro mane obambo nyathino. Kata kamano, bang' ka jago nosebambo nyathi ma kamano, nyaka sani onge okang' moro amora ma obila osekawo ne achich magichich ni nobambo nyathino kata obedo ni gisechwalo lipot e tesend obila. Nyaka sani koro familia ma kamano koro manyo ratiro margi. Wantiere kod geno ni gibiro bedo ka giyudo ratiro ne nyathi matin mane oroch.